Gori nyakoramga juang jasiasa Jimmy Wanjigi koro dwaro mondo gwelo majogoro mongirore migepe otime yo maoyanga maonge akwede kata matin. Owacho ni gwelo go ber kari woganda duto mapachoka ma okorangi duon bura kata mana kuonde magiae. Omedo ni jok manoyombie ngwela rokoyo pogore pachoka yiero mokalo ok owinjore ogwele lemongo. Wanjigi bende wacho ni ber ka oket lokruok ne duol ma ochung'ne yiere pachoka IBC kapok yiero mar higa mar 2027 chopo. No kinde alam mano bagie kanisa mar Lejo Maria gwenge mag God Kweru sub county Masuna West kane otelie kod Pope mar kanisa no Lawrence Kalul. It is about the people of Kenya, not about leaders. You said it in your campaigns over and over again. We now must be forward thinking because we are growing, we are learning, we are a country of leaps and bounds, tied to a world of 7 billion people. We must reform IEBC, we must reform our courts, we must reform our whole electoral process so that we have an election which has got an 80+ turnout of participation. Let us give the new government time so that we see if they can change any meaningful change so that the country pulls ahead.